kata kama nya wacho ni entie okia ni en kanye to sani penjo moganda penjore ni entiere kanye moko sigolo pachgi omanyo mbulu entiere kama chalande waseneno chal mag program ay kaka dhi bedo e dwe mabiro. Ing'e gima ber gini ka ji penjo ni jakom ne kanye mano nyisi ni nitie hera moro ma ji ne kode ka koro ne ji ok penji kata nitie kata onge mano koro in ng'ama nade. One point. The second one, by grace of God, nyocha yudo thuolo madhi Angola as one of the MPs of African, Pacific Islands and also Caribbean. Wang'eny, over 200 people. I had the opportunity marwacho ni my party leader Raila Amolo Odinga dwaro mondo be the chairman mar executive wing ma AU. The whole entire Angola also representatives stood up in clapping. These are people more Caribbean, Pacific Islanders, and African states. Mano nyisi how Raila is global. Makata joma wacho no lale wangine is ngeni okinyal yudo position ni ki campaign Africa kende. Africa is connected to Europe, to the Americas. Kuro kae majakom nyaka neno timo. Kuro jok mawacho ni kia bwana cha ema gine. Bwana cha oyudo mano opportunity. Ira gilongo bwana cha. Kata kamano. Kama gintie sana ilemo ni dware. Josiasa Musalia Mudavadi wacho ni josiasa ema dhi ketho gini. Josiasa kum dhoge machal nade. Onya bedo gima ber ne piny Kenya. Ni piny Kenya nego range ni piny Kenya chwalo ng'at gi achiel magin gogi chir kuome ni nyalo telo ne Afrika mangima masani yangore ni Raila Odinga. To josiasa machaki siemo kane josiasa dhi ketho gini. Josiasa uchung kama chal nade. Josiasa migo e kor gweng mopogore ka weekend chopo ndhewa idhi mulo wache UC jakom da dhi UC siasa ma ODM podo mako gik machal kamano. In fact kanye mok ber kenda yie gi Mudavadi kana wa Angola warumo kode Addis Ababa kumenentie no is working for this thing very much so to one emwa ketho nitiere gimoro joluo